Jagoro maduong' e migawo mar Arita Raymond Omolo wacho ni apisas mag Arita dirito ratiro mag johera mag Azimio la Umoja mabende bago ng'anyo. Omolo kata kamano ochiwo siem mager ne jogo madhi ketho ratiro mar oganda mamoko kaachiel koda ketho mwandu ji. Omolo mane wuoye kanisa ma Jordan e ward magot Kachola e sub-county Manyatike kama nochope nyasi mar choko omenda owacho ni chike ma pacho kayo yiene oganda mondo tim ng'anyo to nyaka obed mano mitimo kaluwore kod chik. Maeno sir kod jatend jotich piny owacho mabende omedo ni piny owacho ikore mar kelo dongruok e konde mag Kenya duto te. Nyaka wabed jomoluoro chik. And kotel gi president marwa eni wan wabro tiyo e sirikal moluoro chik. A government that respects and observes the rule of law. Matiende ni rule of law oyieni ka gimoro rachni tinyalo wuok idhi e ndara, inyalo wuok itimo ang'owa, itimo maandamano. To chik achielno ok oyieni ni ka sama idhi e maandamano tiketho gir nyawadu ma samoro ok odhi e maandamano. Hata Jumatatu watoto wakifungua shule wakirudi half term watoto waende shule, hakuna shida. Maandamano iko kwa constitution, hakuna shida, kila mtu atapatiwa security ya kutosha. Unamaliza picketing na nini, unarudi kwako, tunaendelea mbele. Hakuna mtu anakatazwa chochote, lakini let us not disrupt development and let us not disrupt maisha ya wengine. In this region, the truth is, Raila Amolo Odinga is our leader. Ni mzee na anaheshimika. Hata hawa akina Nairobi hawa wanamheshimu sana. And the whole country, including the president, respects Baba. Because he has fought also for this nation. Jodak Mayatia e sub-county Mabaringo